te kindegi ma wantiere kod koth mang'eny ahinya e pacho kae ma nyaka sani koro osemiyo oula temo ywero ji e kor gwenge mopogore opogore. To ere kaka ji nyalo ritore mar mondo mi tuoche kik makgi kata kik gigam tuo moro amora? Morris. Erokamano ahinya. Wan kaka jo msalaba makwar wasebedo kwa timo nonro makende kendo wasebedo kwa ng'eyo tuoche mabiro koluwore gi masira mag pi. Ahinya ahinya wang'eyo ni seche ma pi opong'o mier, wayudo ka kuonde ma ji yude pi malong'o kethore newach pi maler riwore gi pi ma ochido. Koro kuondegi watemo puonjo jopiny kendo wamiyogi puonj makare kaka ginyalo loso pi maler. Kendo achiel kuom gigo mwachiwo seche ma ji yudo masira makama gin yedhe makonyo ji loso pi makare mar modho kendo mar tedo, mondo tuoche machalo kaka ich kach, machalo kaka manyalo miyo nyithindo diewo kata ji diewo, duogo chien matin. Kendo wang'eyo ni seche makamagi ji oringo miergi kendo nindo oko. Nitiere tuoche ma biro kaluwore gi ng'ich ma nwach giriyo oko. Koro iyudo ka tuoche machalo kaka pneumonia bedo ga kadhi malo ka sana kuom nyithindo, kuom mine kendo kuom joma chuo. Machielo iyudo ka seche ma pi kudore kama, suna medo nyuolore mang'eny kendo iyudo ka malaria dhi malo sana kendo nyalo hinyo nyithindo matindo ma jogni 5 kadok chien, mine mine madhoth, kendo iyudo ka kata mine mayach. Koro iyudo ka magi gin tuoche ma wang'iyo e rang'iny mamalo kendo watemo puonjo jopiny. Kendo iyudo ka seche ma wachiwo kony niwach wapenjo kendo watemo geng'o tuoche gi kapok ochopo. Achiel kuom kony mwamedo ga chiwo gin gik moko ka yadh pi, net minyalo umrogo mondo suna kik ka nyithindo kendo gi mine. Kendo wachende neno ka gimachielo en ni blanket niwach koyo ng'eny bende Morris yena mar mondo mi ang'adi matin mak mana parono gi kanyo pod waboduogo iri mar mondo mi med leronwa gigo mopogore opogore mukonyo godo jopiny ahinya to e kindegi ma oula nitiere. Adwa nwadhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Kisii. Inyisa ni waseloso tudruok makare ko jafwambo